Awasi kod Ahero gin gwenge mayudore e Kisumu County mabende ong'ere kod pur mar niang' kod mano mar michele. Bende jogo mawuok e gwengego eko ok tim pur kata pith mamoko kaluwore ni gionge paro machalo kod mano. To kata kamano, ei gweng' mar Awasi ne waromo kod jal moro ma nyinge Paul Otieno mabende en fundi bao maloso od kich kata beehives, kendo en japith mar kich. Pith makamae en mano ma jowa mang'eny osebedo ka ok tim nikech luoro. Paul wacho ni en nochako pith machalo kod mano nimar kata mana joma nyap nyalo timo pidhno. Bende pithone mar kich ne ochakore kod bedo ni ne en jalos beehives kata od kich. Mano en rieko mane oyudo tok kane okawe kendo opuonje kod riwruok moro maok mar piny owacho kata NGO. Para polosien. Wasi. Dio me nanya ngero gigi. Naido ka en pur joma nyap koro nachake mondo mi ji koro otemero. Gima dwaro maliche ndo en kiselosore ni bole makanyo gidrete. Atemo yudo jomoko pod atemo yudo jong'eny ji pod oluor. Nikech en gima denye chalo ng'ama okelo jalweny e dala. Atemo gologi e mano. Bang' kane osetieko tiegruok mare mar loso gige bao, ne odok dala kendo ochako kar tich moro kata workshop ma iluongo ni Kakoth Furniture Youth Group. Mano en kama osetiye kuom higni maromo 12 kama bende ochiwo tiegruok ne rowere mamoko. Gima omiyo na chako loso BFC, nayudo NGOs moko no sponsor for training mar loso BFC. Koro kana adhi puro for 2 months, naneno kan bende omora nikech an be koro atimo. Koro mana duogo mondo mi jogo mango bende train mondo time ka luwore ber mana neno kocha. Koro mano momiyo naneno ka ber. Koro maka duogo koro anema koro atime ka nikech gima naneno kocha. Koro karo ni gima naneno kocha gima odhema. Koro gina ahere moingo gik mamoko gi. Apuonjora molo karaka. Oda bayo dhi godo mbele. Gisani kata miyudogo dhi seme. To miloso manyien go bende dhi nyakachi. Oda bayo kubi mopogore opogore. Jowa gi bayo jowa gi bende miya moko ba loso no. Jowa ma Jawasi. Koro kodi gi Jawasi kende ra jomo oko moboyo gwadi godo. Jopuonjre go nitiere. Jopuonjre gi moko boka kana ma ofane itwa jo wakonyo. To gin be kata mamagi wopuonjo gi loso. Koro japuonjre mopogore mo sponsor to nyalo kelo 30. Koro mano en kido nyaka lunch to wakawo ne gi 2 years. Ng'eny ji mosewuok to ng'eny mosetimo mowuok laro 10 gi wiye. Omwan go sant wan gi ja 12. Gisewuok ka gi efo moko efo ka. Moko efo Kisumu. Moko efo Ahero. Moko efo Gedi. Moko efo Pala. A film maber. Gilando nying mar workshop, nying mar Kakoth workshop koro medo lando. Kanyo mondo opuonjre tich. Bende Paul wacho ni midhiero maduong' ma seche moko osebedo ka oyudo en koso chiro nimar ji mang'eny pod oluoro pidho kich. Masabedo kakalo. Nyaka na chak gini. Gisani kata samo welo ng'iyo bet odok piny matin. Koro mago be part mag midhiero moneno ng'iyo ber ahinya. Punya biro re duche data kaka customer mobiro ma pimo gimoro kata mopenji gimoro. BFC kaka koro market na top bar aloso 3,500. Langstroth to onge kagisani oloso 6,000. Koro giomiyo market 3,500 aketo workshop. Makoro ikisa di hange to kich biro donja donja. Koro kata kiero ka ingi chir podi nyalo migo wikicho. Itinge gore di godo ka ingi chir. Kionge chir wakati mana workshop koro donja 3,500. Sidi de hange. Ka opogore kod kar loso od kich mare mane Awasi, e dalane ema otimo e pith mar kich. Bende komachielo en japith mar winy ma opogore machalo kod gwen, awendo, mbata kod mamoko. Kamano bende ne wakawuotho achiel kachiel nyaka e dalane kuma bende ne opimonwa kaka osebedo ka opidho kich. Gimo nahero mondo mi apidh kich. Nayudo jo NGOs moko ma jok rep notera training molo. Mabedo kuru kuom dweche 2 mang'eyo kaka ipidho kich, mang'eyo ber mar kich.
Koro kana aseduogo naneno mondo an be nakawa adek moko mondo mi atem godo. Ang'e mondo eka ji koro biro ira neno ka bende an kode ok giyud ka nono. Koro kana asekawo mago, jogweng' koro bende sik dwaro nakawo wives adek. Nakawo wives adek an be giyudo kaka meka ma kelo e apiari mara. Koro nano customer be ne dwarogi. Koro kane gidwarogi, koro nanano mondo alos ready bed moko gibiro koro giyudo ira, gikawo ira. Wives agago atiyo gi wax koro malombo sero kich mondo omiyo kich obiro. Once gisewinjo much wax no to gibiro achiel achiel. Koro kaka ariyo moko osebiro dokomo jowetegi. Koro nyiso ni akwongo aketo sanduku achiel kama kosalombo jowetegi mobiro modonje kamano osepong' koka aketo machielo kendo. Koro atiyo gi wax. To ka wax otamore koro akamo direct, aketo mo direct e bas to be miyo gibiro. Mo mar kich. Mafua bedo e apiari kama gintiere gi pi bedo machiegni. Koro kara seche ma draft nitiere akawo pi gi traf akete buogine. Akete buo hives go mondo mi giyud pi machiegni. Nitiere. Koro kama kelo gero mar kich ni obedo mager ma sama iweye mowuodho obedo mager koro asik kalemogi ang'iyo ni ma obedo ready kata pok obedo ready mondo mi kik gimiya koko gi jirani. Koro asik kalemogi alema. Koro kaweyo mo wuodho mang'eny eka gibedo wild eka gilawo ji. Mano eka gilawo kata ka ji nyasi moro ginyalo po ka gimuomore ma gilawo ji. Alemogi alema kachiel. Akawo bas achiel to ayudo gi bras tang'iyo kosepong'. Kapok opong' taduoko. Achako akawo machielo. Ang'iyo kapok opong' taduoko. Koro kayudo ka sanduku na ayano achako alemo mana machielo. Harvesting mokwongo ni nyalo budho. Onyalo kawo dweche 3 kata 4. To kokawo kamano koro mabiro bedo mabang'e to biro dhega mapiyo bang' dweche 3 koro ok onyal kalo. Koro an magi record mang'eyo bang' dweche 3 nyaka dhi alima. Koro akawo wives ka amiyo gi namba. Ang'eyo ni ma nya timo kama koro miya yot. Koro kadhi aruba. Adhi gi overall motimo net. Mondo mi kiki kaya kich kata an be ginyalo kayo kini koro an be ging'iyo koda. Koro sama arwako overall to gifuya gigombo mondo mi karo ka gidonjongi. Koro abedo gi overall. Koro dhi badhi kenda kana wan gi nyawadwa moro ma jalweta moro be rwako overall. Koro wabedo ji ariyo kamano. Koro pesa ma onyalo ng'iewo godo wives. Koro onego bed ka koro Kenya Top Buy kamacho onego kaw 3,500. Koro mana miye gi wax chuth. Men gimodhi to kita. Koro eno ng'iewo mana box ok ni pod odhi ng'iewo wax kure ong'iewo kure. Koro eno gimodhi to ng'ato gigo donjo. Kich go kojero ni kamoro nyaka bed kata mang'ich kata maliet.